us. Riwruok moro mok mar piny owacho mong'ere kaka Farm Afrika oketo koke ogirimiti ma higni 5 gitend kaunti Homabay mar siro rawere manie sekta mar pith rech kaka achiel kuom yore mag ting'o malo pith rech e kaunti no. Chenro mong'ere ni Youth in Sustainable Aquaculture bende geto e konyo chuogo thuolo mag tije ne rawere e kaunti Homabay. Kaunti no en achiel kuom kaunti auchiel ma riwruogno tayo chenro ma kamano kama oting'o Kakamega, Kisumu, Siaya, Kilifi kod Busia. Pesa mochung'ne tayo chenro riwruok mar Farm Afrika Teddy Nyanapa gi gavana ma Homabay Gladys Wanga oketo koke ogirimiti ma kamano mondo ochiw thuolo ne riwruogno ochak tije mabiro muonyo shillings milion 200 kendo jolo rowere ma kwan gi ok tin ne 150,000. The access of quality and affordable fish feed through the production of soybeans with a number of young men and women in the county. We are also going to bring on board the production of black soldier fly, and we are also going to make sure that the producers of fish themselves have the capacity that they need so that they can be able to enhance their capacities, or rather technological capacities, to produce the fish in a very, very optimum manner. But above all, we are going to be supporting them in terms of giving them direct cash for their enterprises, and this is through a 0% rated loan for young women within the program. Jomatinda 150 e counties auchiel. Homabay en achiel kuom counties auchiel. To wan gi geno ni kaka Homabay wanyalo kawo nafas malach e ji 150 gi nikech jowa matindo oikore. Program en $20 million machalo shilling million 260 kama. To en pesa mitere counties auchiel gite. Kora nadwa mana nyiso jowa matindo ni giikre ne program ni.